E weche mamoko ma wan godo en ni gavana ma kaunti ma Migori Ochilo Ayako owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi kawo ting' mar thieth mag jogo manohinyore e kinde ng'anyo manyo otimore jumani e kauntino. Ochilo mane wuoyo e kinde mane otimo limbe ne jogo madhi nyime gi yudo thieth e osiptal maduong' ma Migori bang' obila chielogi kod magina e kinde ng'anyo owacho ni nitiere ji 7 manoyudo hinyruok ma pod dhi nyime kod yudo thieth. Gavana Ochilo Ayako oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Ji 7 ma gi omenda mar thieth gin moko kuom ji 11 manohinyore e kinde ng'anyo mar tich ariyo kod nyoro e kaunti ma Migori. Kaka jotelo giparonwa ahinya gima ne ok wang'eyo ni wasebedo kwachano gik moko ka gima gin nyithindo nyaka chieng'. Nyaka koro migi kinde, nyaka koro jiwgi, nyaka koro gin bende omigi thuolo mondo giyud kaka gitiyo, giyud kaka gik milosogo duondgi kata dwarogi bende oket e iye kanyo. Adwa wacho ne nyithiwa mang'anyo e Migori kata Kenya duto ni chik mane oketi ei sheria, chik moket ei pend chik ma en constitution oyie ne ji mondo ong'any. To gini nyalo mana timore maber ka jogewa matindo gi kata ji duto mang'anyo otime ka ok giketho gigegi. Mohinyore mokele osuptal ka, ma osuptandgi gin e nyithiwa mane wagero negi osuptal gi jo Migori duto. Sirikal matelo ne biro kawo garama mar bill mag gi.